Wadhi e kaunti ma Nyamira kama lit gi kuyo kwako od bura noero tok jatend kweth mathoth e od bura Elijah Osiemo wito ngimane e masira marach mar apaya manye otimore odhiambo manyoro e apaya ma Mai Mahiu kochomo Narok. Lipot mar obila yango ni Osiemo ne nikod jowetene ariyo Duke Masira kod Priscilla Nyatichi kod driver mar nyamburkono kido mar Toyota Vanguard Seleti e kinde mano masira notimore. Yangore ni brakes mag nyamburkono nochot momiyo dereva ochako riembo oko mar apaya kotemo hepo jariembo ndiga moro mane nitiere e bath apayano. Kuom hawi marach notuomo gund makaa mane ndiga noting'o momiyo obayo chutho. Ji abich kama oting'o ji ang'wen mane nitiere e nyamburkono noter e od thieth. The way tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imebeba makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, nao pia yule mjamaa akashtuka tena, naye pia akarudi kwa barabara. Kujaribu tena kuikwepa kabisa, ndiye akagonga makaa yenye alikuwa amebeba, na ilikuwa ni makaa mingi sana. Mimi na driver ndio tulikuwa mbele, hao wenzangu mwenye alikufa na huyu mwenye ameumia pia sana, wao walikuwa nyuma. Sasa mimi niliumia tu mkono, mkono ndio uliteguka kabisa, na hapa kwa kifua niko na ukali kidogo na mguu wangu wa kulia. Sasa kitu yenye nitaweza sema ni pole kubwa sana, pole pole sana kwa familia ya ndugu yangu Osiemo. It's a very sad day for the county of Nyamira, but we believe the two will get well soon, go back to their duties, and we wish the family of the late Osiemo, wish them well. We know it's a very painful moment for the family. I want to assure the public that the two are stable, and we want to thank the management of Naivasha Level 4 Hospital for the good care they have taken upon the two. And even as we plan to transfer them for specialized treatment, we want to request that we continue praying for the two. Jodito mag siasa mawuok Mount Kenya